Osekete lela ni ok gi sign gimoro amora maketogi mondo mi giti kod jatend piny Kenya William Ruto. Cleo apa ni king'iye maber kuom sechegi kaka we wacho kata ni ogand joluo kata wach ni jo ODM kata wach ni jatend ODM apa ni kumobetie sani is en kuma ng'ato nya wacho is the best place ma any politician will want to be. Nikech king'iyo jaduong' kuma entie sani en kapok wachako twak ni nowacho gi Okili kani is the most expensive player sought after at this point nikech odds te actually favor gik moko te kaka gini dhi nikech sani kumobetie ng'ata ang'ata kata jomoko kata wacho ni jo Mount Kenya kata kuma gibetie kata kiwinjo kaka giwacho twak ma giwinjo e Mount Kenya gionge gi shida gi, gi ng'ane gi Raila. In fact kendo ng'eny gi wacho ni ng'ani wan mon wakwedo wan mon watam notame e gini nong'iswa ni ng'ani ema ber to nwatamre koro ng'ani onge gi shida. Parie ni en masani kendo okonyo kelo boka michwado go wuodgi. To ing'e ni kaka ging'iye koro ok ging'iye kamano to ing'e ni kumobetie kaka koro oganda joluo onego kwano monego bed ni ji go sani ma kisiasa onego bed ni en kwano mo ma is very calculated. Nikech bende ok idwa dhi tero boka e od jirani katiyo gi weche Sheila ni mondo ochwadego to kasi bende koro iketo lweti chweto be kanyo ineno inya tero mana boka tiwe e ot kanyo to sano tika idhi e jikoni ka agulu tidhi go tiduogo ikelo boka kendo idhi kawo sufria moro tidhi go ineno lakini kiponi bende koro idhi donje e dhawono ma koro in ma koro idhi ti kode ni in ma dhi chwado koneno kamano to ing'e ni kendo nya ketho ne ODM mbele ka nikech sani kuma wabete kata gik matimre kata gi support ma jood bura jo ODM timo ni koka Mount Kenya mlima kocha ing'e ni mano ok nere ka gima en gima rach giwacho ni nayanyi to it's okay en an igoya mana mos lakini nayanyi e yie lakini ni ng'at maber ing'e ni mana kisiasa mane gima mane paro mabiro koa side moro ni makoro ka kipenja ni faida mane ma oganda nya yudo sani ema koro jo oganda ni dwaro a very calculated political move nikech at the end of the day whichever way gini dhi fall they can really be placed idhi wegi in a very better position. Aya, erokamano. Kapok aloro wach mar Gachagua to ikona ni akaw yueyo machielo kar kae. Kapok akawe, ayudo wach mari kotenore kwalore lweny ni duto, koko mantie sani ni duto, ogandawa ne wayudo ang'o e wiye ka? Kata en ber mane modhi kelonwa kaka oganda? Jomoko wacho ni ok en lwenjwa, wacho ni samoro ikedo gi lwenje to ok gin lwenje mekwa wawegi. Erokamano. Nitie wer moro mawere opende kocha. Ni wanyiso ni Nyasaye amiyi chunya to an timiya ang'o. Koro mano e penjo mwadwa duoko ni wato ero wasemiyo. Sheila gi Robert ne duoki kane ang'o? En ang'o michiwo? Ni koro wan wasemiyo Raila osemiyo Ruto stability manodwaro. Political capital manodwaro nikech iwacho ga ni ng'ama nigi political capital e Kenya ka miwinjo gi jamii mang'eny sana sana maya Nyanza wa kocha to gi Coast en Raila Odinga. Koro ne chopo kuma rais ne dhi bedo matek to nwakwayo ni wadonjo e sirikande kata ne okwayowa mondo wadonj e sirikande wayudo ministers. Politics en ga mar interest to en ga interest mag politicians. Politicians ong'eyo rwako interest mag gi lewni kata suit machal ka gima gin